Mantiere buore Nairobi e lemo mar tend piny Kenya, IEBC dhi puodho okinyi ma kawuono. Gidhi puodho jochung' adek, mano Jimmy Wanjigi ma bende laro komb tend piny Kenya gi duond bura mar Safina kanyakla kod jodito mamoko odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono, kopogore gi Jimmy Wanjigi, bende idhi puodh jotelo mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi manya Ramogi Ajwang', bende buore Nairobi kaendi, ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni biro yango chenro mare ma en go ne jopiny kaponi oyiere, mano chenro motisi ni manifesto. Odhi yango chenro ma kamano e alap mar tuke, mano mar Nyayo buore Nairobi ka okinyi ma kawuono. Kopogore gi buore ma Nairobi, wadhi kaunti machielo, mano kaunti ma Homa Bay, kama bende okinyi ma kawuono jaod bura e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga tero otese mage e nyim duol mar IEBC odiochieng' ma kawuono. Gladys Wanga laro komb gavana ma Homa Bay ka jalupne ma bende ong'ere kaka Oyugi mag Wanga bende gisebedo ka gitimo godo kisera mag ombulu. Odiochieng' ma kawuono ka bende otero otese mage e nyim duol mar IEBC, okang' ma kamano biro keloni achiel kachiel. Kopogre kaunti ma Homa Bay, wadhi kaunti machielo, mano kaunti ma Migori, kama bende John Pesa, mano jachung' e komb gavana ma Migori, odiochieng' ma kawuono otero otese mage e nyim duol mar IEBC. Pesa laro komb gavana e kaunti ma Migori kotiyo gi otiko mar DAPK. Kopogre gi kaunti ma Migori, wadhi kaunti machielo, mano kaunti ma Kisumo, kama bende gavana machon ma Kisumo, mano Jack Ranguma, odiochieng' ma kawuono dhi chopo e nyim duol mar IEBC mondo opuodhe kaka jalar kom gavana ma Kisumo e yiero mabiro. Muthiora Eliud Kiriara, ma en jachung' ma bende laro komba, mano kom mar president kata mana tend piny Kenya, ka bende en bende odiochieng' ma kawuono, kopogre gi Jimmy Wanjigi, odhi tero otese mage e nyim duol mar IEBC. Kopogre gi Eliud Kariara, bende wantiere gi Njeru Gadhangu ma bende laro komb tend piny Kenya gi duond bura mar Ford Asili. Odiochieng' ma kawuono ji adek go eko, Jimmy Wanjigi, Muthiora gi Njeru, tero otese maggi e nyim duol mar IEBC, ka bende odiochieng' ma kawuono ma bende duol mar IEBC mane kar romo mar Bomas gibiro timo puoth mogik mago ne jogo ma bende chung' e kom mar laro tend piny Kenya. Kopogore gi kaunti ma Kisumu, wadhi e kaunti ma Kisumu podi, kama bende okinyi ma kawuono jomatatu e boma ma Kisumu ne obago ng'anyo kendo chungo gechegi ka ng'ur margi en ni oduokgi e route machon ma bende giwacho ni nomon-gi kata mana mar donjo e chuny boma ma Kisumu. Ka bende okang' ma kamaendi biro bang' romo mar Africities ma bende nobagi e boma ma Kisumu. Chakre nobag romo mar Africities, matatu ok osebedo ka donjo e chuny boma ma Kisumu. Koro odiochieng' ma kawuono ne gitero kata mana ne ging'anyo ka gintiere koda ng'ur ma kamano. Wantiere gi reporters mago e kaunti ma Kisumu ma bende biro nyisowa kaka chal ma kama nobedo. Kopogore gi kaunti ma Kisumu, wadhi e kaunti ma pod wantiere e kaunti ma Kisumu e gwenge mag Nyakach. Jopuonjre e skund sekondar ma Nyadina mantiere Nyakach ne odhi e ng'anyo ka gidwaro mondo owilnegi jatend jopuonj. Par ni wantiere gi reporters magwa pod e kaunti ma Kisumu ma bende biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. Kopogore gi kaunti ma Kisumu, wadhi kaunti ma Mombasa, kama bende jaod bura ma Mvita mong'ere kaka Abdul Swamad Sharif Nasir ma bende olap dhoge ndong' ne komb gavana ma Mombasa kod otiko mar ODM. Odiochieng' ma kawuono obiro chopo e nyim duol mar IEBC mondo mi puodhe. Kata kamano, Said Abdalla ma bende laro komb gavana ma Mombasa bende okinyi ma kawuono biro chopo otese mage e nyim duol mar IEBC. Ka bende wang'e ni duol mar IEBC pod dhi nyime gi chenro ma kamago e kor gwenge mopogore opogore. Kopogore kaunti ma Mombasa, nyaka Ramogi Ajwang' bende par ni wantiere gi mbui marwa mar Citizen Digital, kama bende kopogore gi weche matimore e alwora mag kor gwenge, bende Citizen Digital ka inyalo yudo weche ma bende muoch okinyi ma kawuono. Mbui marwa mar Citizen Digital okinyi ma kawuono, magi gin moko kuom thuond weche. weche ma bende nitiere. Ka bende wang'e ni ogai mar ODM, mano migosi Raila Amolo Odinga, odiochieng' manyoro ne opuodhe kaka jachung' malaro komb tend piny Kenya kod kwethno ero mar Azimio la Umoja. Ka bende moko kuom okenge ma bende Raila bende koro dwaro, odwaro mar mondo mi IEBC onyisgi kata mana ochiw sir makare kaluwore gi ikruok ma bende gintiere godo e nyim yiero maduong' mabiro. Mano kwanyalo ng'iyo piny moko kuom gik ma bende Raila dwaro mar mondo mi Wafula Chebukati, mano jakom mar IEBC mondo otim, en mar nyiso oganda ma pacho kaendi kaka yiero ma pacho kaendi biro bagi, ka bende ogeno ni yiero ma kamano ok bi bedo gi obadho moro amora. Moko kuom okenge ma bende dwaro mar mondo mi IEBC olernegi en kaluwore gi voter registration ma bende ng'ur mare osebedo ni nitiere moko kuom jolut ombulu ma bende osebed ka iwilo. Magi duto te iyawo mbui mar Citizen Digital mar mondo mi isom thoth wach ma bende nitiere ka. Kopogore gi manya koro Mgajwang', bende wantiere gi migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi, ma bende gisani koro gichano chiwo chanjo ne jopuonjre madirom 800,000. Chanjo makamagi gibiro chiwo kapok jopuonjre makamago oriwore gi colleges kanyakla gi mbalariany. Mano kwanyalo ng'iyo piny, wang'e ni jopuonjre ma bende notimo klas 8 bende gisani koro geno, mano notimo klas 12, bende gisani koro geno riwore koda skunde mago mag mbalariany kata mana colleges mantiere e kor gwenge mopogore opogore. Mana kaka ineno, gibiro riwore koda mbalariany kochopo dwe mar 7 mar higani. Koro maromo 800,000. Igeno ni ibiro chiwnegi chanjo kod migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi e dwaro mar migawo mar thieth mar chungo landruok mar midhusi mar korona ma bende kinde mosekalo waseneno ka kwan makamago osebedo ka medore. Kopogore gi mano, nyakwara Mgajiwang' e kaunti ma Mombasa bende nitiere wach moro ka bende jachung' malaro komb gavana e kaunti ma Mombasa mano Sonko bende gisani koro osewuok tung' mosewo gi duol ma ochung' ne weche mag yiero IEBC, ma en kaluwore ni IEBC chieng' ngeso nomono Sonko ka koro nothiche oko mar mondo mi kik odhi olar komb gavana mane kaunti ma Mombasa kaluwore gi weche mag mibadhi ma koni kod kocha ma bende nodonjnego, ka bende moko bende giwacho ni Sonko kaka na ogol e apis koro onego bed ni timo ne nonro ma koni kod kocha. Korka kore mane en gavana machon ma Nairobi mano Mike Sonko bende koro oseyo IEBC ni IEBC owinjo rit doho ma pacho ka ma bende bura mare ibiro ng'ad chieng' tich ariyo mano odiochieng' ma kiny. Koro Sonko nodonjo ne IEBC kowacho ni nodonjo ne IEBC ka bende okwayo IEBC mar mondo mi orit mar mondo mi ong'ad bura mare mano odiochieng' ma kiny eka ne kapo ni ibiro thiche oko mar dhi laro kom kata ooyo. Kata kamano IEBC korka korgi to nosethiche oko mar dhi laro kom kamano. Kopogore gi mano bende weche mag masira ma bende notimre e gwenge mag Kitui kama bende koro oseyudre mana kwanyalo ng'iyo thuond wach makama, oseyudre ni dereva ma bende nariembo nyamburko rang'iny mar matatu ma bende nonego ji mohewo 10 bende gisani koro liekre ni ne omadho kong'o kata ne omer okinde ma bende noriembo nyamburko makamano. Mana kwanyalo ng'iyo matatu ma bende ting'o ji kata mana jowuoth madirom 14 noting'o jowuoth mohewo 20. Jowuoth makamago nowuok e chenro moro mar nyombo bang'e masira makamano noyudogi e gwenge mag Kitui kama bende ji 9 notho kanyo gi kanyo. Kata mana kamano moko 2 kata mana jomoko 2 nochako tho kendo okinyi manyoro. Koro kaluwore gi joneno moko kuom gi ma bende noidho matatu makamano wacho ni matatu makamano ne riembo e yo marach ka bende wacho ni dereva ma matatu no bende nomer. Jowuoth notemo mar nyiso dereva makamano mar mondo mi oriemb matatu e yo makare, kata kamano wach makamano nogore e lwanda makoro masira makamano notimre. Masira makamano notimre e gweng' mong'ere kaka Kanyonyo mantiere e kaunti ma Kitui. Mos ahinya ne anyuola ma bende nolalo wedegi e masira ma kamano. Kopogore gi mano, nitiere wach moro ma bende timre malich e piny mar Zimbabwe, kama bende koro oseyudore ni lith, lith, twe, lith tielo mong'ere kaka toenails gi dho ngere. Nitiere wach ma bende osebedo ka kere e mbui chakre juma mokalo ni lith tielo osebedo ka usre malich e kaunti mane pinyno ero mar Zimbabwe. Kata kamano, wach ma kamano koro oseyudore ni en miriambo kaluwore ni wach ma kamano oseyudore ni en miriambo kaluwore ni koro wach ma kamano lith tielo ok osebedo kata mana kiuso e piny mar Zimbabwe kaka weche ma bende osebedo ka wachre. Mano e dukni mong'ere kaka Six, Simex Mall. Koro wach ma bende osebedo ka wachre ni kapo ni nitiere gi lith tielo matindo tiyudo siling milion 2 kapo ni ong'adgi. Joma nigi lith tielo madongo yudo siling milion 4 kapo ni ong'adgi. Ka bende wach ma kamano iwacho ni gin weche mag witchcraft kata mana itero kajuok. Wach ma kama koro wachre ni ok en adier. Wach ma kama bende nowach koda achiel kuom obila mantiere e piny mar Zimbabwe ka bende nodhi timo nonro kama bende osebed ka wachre ni tielo kata mana lith tielo ma kamano osebed ka iuse. Wach ma kama osebedo e mbui, ji mathoth osebedo ka nyiero ka bende giwacho ni ochumi ma pacho ka osebedo matek otergi e piny Zimbabwe mar mondo mi gius lith tiendgi kaluwore ni lith tielo ok osebedo ka konyogi. Kopogore gi mano, nitiere kendo achiedh nade mamako winy kaluwore gi teko mar sitima. Koro kambi mar teko mar stima mong'ere kaka Kenya Power bende gi sani koro osesingo mar kelo chike kata mana ogirimiti makare mabiro neno ni winy ma bende osebedo ka tho kaluwore gi teko mar sitima kapo ni giliero e waya mag sitima koro ok bi tho. Okang' ma kama osebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore ka bende winy mathoth ka kaluwore gi wach ma kama osebedo ka tho e gwenge mag Naivasha, Kinangop, Dandora, Nakuru, Magadi. Nitiere winy rang'iny mopogore opogore gi dho ngere nitie mong'ere kaka owls, mano tula, pelicans, flamingos, cranes gi mong'ere kaka marabou storks. Magi winy ma bende dendgi dongo dongo ma bende osebedo ka tho e weche mag sitima. Koro kambi mar Kenya Power osingo ni wach ma kama gibiro timo mar neno ni winy ma kamano ok bi tho. Kopogore gi Manyakwar Ramogi bende weche matimre e pinje maoko e piny mar South West kata mana Nigeria e gweng' mong'ere kaka South West. Be nitiere masira moro ma bende notimre kama bende jomaundu nonego ji madirom 50 e kanisa ma Kopere mantiere South West Nigeria. Mana kwanyalo ng'iyo piny Ma e tipo ma bende ineno kanyo, masira ma kamano bang' ka nosetimore. Ma e tipo ma bende nitiere kanyo. Odiochieng' ma nyoro wang'e ni en chieng' Jumapil. Johera mathoth jawuok ka bende dhi e kanisa. Koro e kanisa kana gidhi, jok mana nitiere ei kanisa kanyakla gi joma nitiere oko mar kanisa. Jomaundu nobiro to ochako mana chwado magina jok ma bende ne nitiere kanyo. Koro wachre ni maromo ji 50 bende gi sani osetho. Gavana mar state mong'ere kaka Ondo mantiere piny Nigeria mong'ere kaka gi nying mar Arakunrin Oluwarutomi Arekodolu. Ageno mana asome makare nikech nying ma kamago jobedo ga mabor. Koro wacho ni kanolimo okang' kata mana kanolimo kar suptal kanyo ma bende moko kuom jogo ma bende nohinyore notere nochayo okang' ma kamano ka bende noseyo e okang' mager jomaundu ma bende koro notimo tim ma kamano. Kanisa en kamoro manego bed ni kidhi to en mana kwe kende to koro akia gimomiyo ni jomaundu nokawo okang' ma kamano. Par ni piny Nigeria bende wach mag maundu jomaundu mopogore opogore osebedo ka kelo tulo mopogore opogore e piny ma kamano. Kopogore gi mano bende buore Nairobi ka jal ma bende en jafwambo malaro otiko malang'ata kar od bura malang'ata kacha mong'ere kaka Jalang'o bende gi sani koro nondiko e mbui mare ji ariyo gi gin jotije mage ma bende koro osebedo ka tiyone kuom thuolo malach koro gi sani ne gilal kod omenda moro kana giluoko achiel kuom geche mana ni kanyo koro owacho ne gilal koda omenda mathoth koro osenyiso jopiny kata mana jopiny Kenya kinyalo neno jogo ariyo gi achiel kuomgi iluongo ni Eli Omundu to moro iluongo ni Morrison Litiema. Mae Eli Omundu to moro ni en Morrison Litiema. Ponono ni ibiro neno jago ariyo gi. Jalang'o wacho ni ne gilal kod omenda mare. Koro ponono inyalo neno gi Gweng' ma bende intiere ichiwo report ma kamano to inyalo bedo ni iyudo mana siling 100,000 kamano. Koro ne gilal kata mana ne gikwalo omenda kuomi chieng' ngeso maro mar juma mokalo. Mano jalang'e mawacho ni ne gikwalo omenda ma kamano chieng' ngeso. Koro ponono ni inyalo neno Eli Omundu gi machielo miluongo ni Morrison Litiema. Igo report to inyalo bedo ni iyudo siling 100,000 kamano. Weche mamoko ma bende timore, weche mag dusruok, ang'e ni nitiere kata mana odira bende nwawuoke. Nitiere achiel kuom actress kata mana jal ma bende osebedo ka act e vipindi mopogore opogore mong'ere kaka Jackie Matubia ma bende kanineno Zora e TV marwa mar Citizen en achiel kuom actors ma bende nani kanyo. Koro okinyi ma kawuono ne gilando ni en kanyakla gi Blessing. Blessing ni be en ja achiel kuom jotugo e kipindi mar Zora. Okinyi ma kawuono ne gilando ni giyudo gweth. Jackie Matubia koro lando ni osenyuol kendo gone Nyasaye erokamano johera mage gi fiancé mare mong'ere kaka Blessing Lungahu. Puoch gi pak. Nyuol en gima ber, medruok e piny ka be en gima ber nikech kata mana Muma bende wacho ni nyuoluru upong' piny. Kopogore gi mano, weche matimore e pinje maoko. Bende jawer mong'ere kaka Shakira kanyakla gi jatug adhula mano mar club mar Barcelona mong'ere kaka Gerald Pique bende gisani koro olando ni gin koro keny margi orumo koro gidwaro were kaluwore gi weche ma koni kod kocha. Okang' ma kama bende naneno ka osekelo paro mopogore opogore e mbui. Koro Pique ni en jahiga 35. Shakira nitiere koda higni 45. Gintiere gi nyithindo ariyo, mano yawuoyi ariyo ma bende ne gibedo godo e kinde ma bende na gintiere e keny. Inyisa ni jatugo mar Barcelona no ok luonge ni Pique, iluonge ni Pique. Koro gisani bende koro ne giselando ni gibiro were. Samoro keny bende ka yie nitiere tugni matin tungni ma koni kod kocha gima ber en ni weru ka ungima. Kopogre gi mano bende weche matimre e mbui mar Twitter. Okinyi ma kawuono ka en chieng' wuok tich, gik mathoth odiochieng' ma kawuono trend. Inyalo mana yiero maber ni kiyiero ni idonjo e IEBC mar mondo mi ing'e gima timore e IEBC. Nakuru bende kanyo ka trend. Happy New Week bende nitiere kanyo, Raila's Grand March bende nitiere kanyo, World Environment Day pod nitiere, Monday Motivation. Ne jok madwa motivation okinyi ma kawuono bende idonjo kanyo. Kok manya kora Ramogi Ajwang' sa pod nitiere, pod aneno ka en kanyo saa 4:22. Chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Gi sani wadhi kawo yueyo, kokamano kapok wakawo yueyo chenro pod en mar mbaka oromo. Chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Par ni wantiere gi reporters magwa mopogore opogore ma bende bang' kasekawo yueyo matin, nyawada Joyce Oduor biro ka odhi tudre gi reporters magwa ma bende ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa gik ma bende giluwonu okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor, wakawo yueyo matin. Be ing'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo olosi